Nyakorom gajuang dakika na pagabirio tuk sangwen marukinyi kamura mintiere rwakie chenro mar mbaka oromo manaka pile chenro mar mbaka oromo chinguk tich biro ni chakre sangwen nyaka saa 5 kalure gi chenro mar kaka wanene mabende kao seche ariyo chakre saa 2 nyaka sangwen mar okinyi makawuonya Nyakorom gajuang ken chien tarik 22 mano mar dwe mar 5 ber mar mondo miwalose romo mar tipo mabende duond bura mar Jubilee obago buore Nairobi ka romo mano mar NDC mabende osechakore anga kendo dhi nyime e gwenge mag Ngong Rescos mantiere buore Nairobi. Romo kamano Nyakorom gajuang no chan bago mano e Bomas of Kenya kata kamano odiochieng' makawuono romo makamano ibago mago e gwenge mag Ngong Rescos ema ineno kata na pichni kanyo mago achiel kachiel mabende biro ni mago e gwenge mag Ngong Rescos kama bende jofambo magwa bende osechopo kanyo mano mar tango kaka romo makamano biro bedo ka bende ng'eni kweth mar Jubilee nitiere kod pogruok nitiere kweth mar Jubilee mitayo koda nyadende Sabina Chege mabende koro kweth no yier kaka jatend duond bura no to parni bende kaluore kod penchike mano mar Jubilee bende pod gintiere gi jatelo mano ma en jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta bende duond bura mar Jubilee nogo ni Nyakorom gajuang bende gintiere gi jogora ariyo gintiere kanini kega kanyo kanyakla kod Jeremiah Kioni kata kamano kapok wachako kata mna twak mar mondo mianyisi ni antiere gi ng'a e studio okinyi makawuono wada winjane kaka kanini kega mabende en jaod bura maiyala noloso kotendre kod romo mano mar Jubilee mabende ibago odiochieng' makawuono mana ka director na Bobo Afula nyalo kete wawinjane ni kanini kega no wacha ahinya nyaka luore kod romo mabende ibago odiochieng' makawuono. Na Kimurathe na Kioni wameondolewa kwa chama kumaanisha kuanzia leo kwenda mbele sio wanachama tena wa Jubilee. Kwa hivyo kama Murathe hatazungumza tena, Kioni hatazungumza tena, watakuwa wanazungumza kama wananchi, lakini sio hata wanachama, kwa sababu kwa kizungu ikisemekana expulsion inamaanisha nini? Kuondolewa. There is no NDC on Monday, and this is a team that has been following the law. And we are just awaiting what the Registrar of Political Parties is going to forward by next week. If they go ahead to convene a meeting on Monday, it will just be assumed that it's just another political rally, which anybody is free, but it is not binding, and it is not legally binding. I think that's so now they are former members of Jubilee. Gajuang mano jaod bura maiyala kanini kega mabende podoramo nini jagoro maduong' mano mar duond bura mar Jubilee winjo ka joko wacho ni romo mabende Jubilee obago odiochieng' makawuono wacho ni en political rally ni romo mano mar siasa emoni kiny makawuono ber mar mondo mi watwa kotendre kod okang' makamana ntiere gi bende studio kan kenda Nyakorom gajuang ntiere gi janon siasa mano mong'ere kaka Nelson Osiemo mabende okeni wenda ahinya kuomi kinja hera mar piny gi mano mar mbaka oromo Nelson erwakini machiegni erokamano Sharon kawuono dange motuo gi manumu ahinya inyaka luore kod romo mano mar Jubilee ineno kanyo romo sachako kinjo kanini kega mabende en jaod bura maiyala en bende wacho kanyo ni en bende en jagoro maduong' mano mar Jubilee oramo ni romo no madhi timoro odiochieng' makawuono mano political rally dibede ni mano aneno kanyo romo wa siasa matimre maybe kwa chako background ni ntiere kweth ariyo mantie Jubilee moko motelne gi Kioni ma en secretary general ten gi party leader mare mar Uhuru Kenyatta to kweth moro en kanini kega ma en secretary general to party leader mare en Sabina Chege koro jogi ok giwinjre mimi neno ka kweth motelne gi Uhuru Kenyatta gi Jeremiah Kioni nolando kawuono ni dhi bedo NDC to jomako gi to notamre ni mano ok bed NDC nikech processes margi ok notimre maber mimi neno ka koro kweth motelne gi kanini kegani gin giwacho ni mano is a political rally but not a political national delegates conference nikech ing'eno differences make political rally gi national delegates conference nikech national delegate conference en gimokete e pen chik margi mar kaka party to en gik ma chama political party
and the office of the registrar gimora moro mowuok kucha en gima guide gima timre e political party no lakini rally to en na rally ma ji wuoye to onge resolution moro ma nyalo bind a political party. Nikech odiochieng' ma kawuono biro bedo kwang'iyo ni gin jok mage ma bende igeno chopo e romo ma kamano, nikech kata mana ka Jeremiah Kioni ka bende naloso nowacho ni igeno chopo igeno chopo mago mag jotend Azimio wantiere kanyo gi Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Martha Karua gi jotelo mamoko ma bende igeno chopo mar odiochieng' ma kawuono e romo ma kamano. Arito neno jatend piny Kenya machon Mano Uhuru Kenyatta ma bende pod oramo ni mano duond bura mare en jatelo en mane bedni onyiso yo kaka ji chomo. En mana ni chieng' tich abich ka neno kram na weche manyien bende kanini Kega nowuok oko mager ka bende othicho oko Mano Murathe nothicho oko kaka vice chair, nothicho oko bende Jeremiah Kioni kaka jagoro maduong' ahinya kaluwore kod kweth mano mar Jubilee. Ka bende olieko ni milome ma bende nogoyo owacho ni jod bura kanini Kega wacho ni duond bura no balo kata mana nokumogi kalore ne gi koso kata mana chike mopogore ma bende tayo duond bura mar Jubilee. Kanini Kega noloso ahinya chieng' tich abich we awinja nena mar mondo mi wang'e ni yuarruok mano mar Jubilee nyakwarom ga jwanga nochako kanyo mana kinyalo ketna Kanini Kega kaka noloso chieng' tich abich mano mar juma mokalo. The charged member is hereby expelled from the party effective from the date of this decision. B. No order as to the cost. Honorable David Murathe. The charged member was found guilty of both charges of A. Gross misconduct and B. Lack of respect to the decisions of party and organs of the party. Members of our party be notified of the IDRC ruling that has stayed the SNDC that had been convened by His Excellency Uhuru Kenyatta for the 22nd May 2023. So in fact it means that there will be no special NDC on Monday. Nyakwarom ga jwanga mano kanyo jaod bura Maiyala mabende naloso kanyo kotenre kod thicho oko jotela ariyo kiwinjo kanyo Jeremiah Kioni kanyakla kod Murathe mabende nagi thicho oko duond bura mano mar Jubilee. To siemo magi timore mana kanodong' ndalo ariyo mar mondo mibage NDC mabende ibago duchi makawuono. Wira kiwinjo kramna gik mamiyo ni negi thicho kramna jotelo makamago giwacho ni gintiere gi timbe marach gitimre marach. Mar ariyo gichayo moko kuom jotelo mago mantiere duonda burano. Wachini kotenre gimano dwach nango? Gimanya kongo wacho ni political party nigi processes margi mar disciplining an errant member. Kapo ni in a member mar a political party to okilu chik mar political party no, jo kanyo mar political parties nyalo luongi mondo gi discipline within their own rules margi. Koro gima Kanini Kega na yunjo ka wacho no ni nagi neno kendegi ni joma nagi expel Murathe kod Kioni girigi ok nagi obey the political party's rule. Emomiyo nagi luongo bura magi expel gi. But okana donje e weche koro sheria ni bura no bedo luong maber. To ngama was the complainant tango mono timre. Gini ni kinene okone inene on a political side on the legal side. To kinene on the political side tibro neno nango ni ntiere lwedo moro kanyo ma koro ketho weche chama mek Jubilee. To kinene on the legal side to ibro golo makosa mang'eny matimre king'iew kuma Kanini Kega gi Sabina Chege giri owuokie. Benangeno siemo inokila dongi. Yes, anokila. Ahinya king'iew kata mna weche gi, king'iew kata mna gi Angola mano mar okil kabaloki pacho kaendi. Kweth mabende koro otelne gi koda mano Kioni kanyakla kod Kanini Kega. Mane mowinjore bende gisani nikech kweth motelne gi Kioni ineno ka jatende en Uhuru Kenyatta. Kweth motelne kod Kanini Kega jatende gi gin Sabina Chege. Quorum ni kanye mane penjo meduong'. Mokwongo nyaka ng'isi ni constitution mar Jubilee nitiere processes mar golo a party leader. Mamano pok aneno kotimre. Ok inyalo wacho ni the Presidential Retirement Benefits Act wacho ni president ko ose retire after 6 months nego beno were gi siasa. Ni mani mitiyogo kaka golo ng'ato. Ing'e ni kitiyo gi constitution mar party. Mani manyaka ing'e. The register of political parties bro ng'iyo ni the constitution mar political party ni wacha ang'o kida golo party leader.
to nyaki bed king'eyo ni Jeremia Kioni kod Murathe no segariembe ga e party magi dhie political parties dispute mag joko duokogi nikech sheria wacho nango no kinya dhie court kapok itiekri gang'o gi party koro duok gi e party ineno koro kodok gi e party kaeni emonego bed ni iwinje case gi tan poka winjo kose winj case gi no gin mana pod jo miriembo mapok omi a right to be heard margi within party ginjo ma gibedo treated unfairly ni koro nikech koro nitie gima timre Jubilee Party nitie gima dwaro chamani to nitiere Jeremia Kioni kod Murathe ni ok dwa weyo chamani mondo joma tiyo kodgi oti kodgi koro en jo miriemba riemba koro king'iyo gi sheria to kaka the side mar kaini kegar temo riembo jogi ok giriemb gi e yo mar walari okunjore gi chik nikech nyaka sani bende wang'eni nonro bende itimo koda apis mano mondiko mochung'ne ndiko duond buche mopogore opogore ma bende otelne kanyo koda Anderi to ang'eni jumani gibiro bedo ka ginyiso wa duoko ma ohiu duoko makare kotendre kod chung' mano mar duond bura mar Jubilee mana ni bende Kioni bende nolosa ahinya bang' ka nosethich gi oko nikech okang' ma kama koro timore ma koro nyadiriyo nikech en tich abich kan wenjo ni mano kanini kega koro thicho oko Jeremia Kioni kanyakla kod Murathe e telo. Jeremia Kioni bende nitiere gi pache nikech en bende nowacho ni inside shows mano ka bende jofwambo bende noyude kamoro ma onono dhoge samoro jakorom ga John nokiwinjo gima Jeremia Kioni nowacho mana ka director nyalo keto nwa Jeremia Kioni to pache nang'o kaluwore kod okang' mano thich gi oko kinyiso gi ni tibe gi richo bende ok giluoro jodito mopogore opogore ma bende nitiere duond bura mar Jubilee. We don't pay attention to Kagaru sittings. We had addressed that issue earlier, and I can tell you again, if you want to know the legal organs of the party, then you look at the Kenya Gazette. Lakini ni vizuri pia kusema liwe liwalo. Tuko na NDC Monday. Pali tutaitangaza kesho, itakuwa kwa Kenya, one of the newspapers tomorrow. And our delegates are known. They are not people we are guessing around. It is necessary for us to do that so that we can do away with unnecessary side issues. Nyakoro mgejo mano Jeremia Kioni mabende njagoro maduongo mano mar duond bura mar Jubilee no loso kod jofwambo mano chienga ticha beach odoko manani negi selando nikech romo mano mar NDC kata na romo mar tipo mar Jubilee no winjo bagi mane kar jot mar Bomas en manani Bomas no chako golo milome ka bende negi wacho ni gigundo tigitimo reconstruction ahinya kar jot manego bende negi time romo makamano koro negi sechoro nyime nyakuduchi makawuono mad bende romo makamano na gigole Bomas sani koro romo makamano dhi nyime mage gwenge mag Race Course Buore Nairobi. Wantiere gi jafwambo mar Walter Nyambaga ma bende nitiere romo makamano kon wasetudre kode biro bedo konyiso ni jok mage jotelo mage ma bende osechopo e romo makamano odiochienga makawuono kata bed ni kanini kega to ramano Roma bende biro bedo katimoro odiochieng' makawuono timore e ataro mar chik ahinya nyaka luore kod chik mano mar duond bura mar Jubilee. Koro nitiere weche mang'eny osiemo weche nitiere ka mang'eny pogruok bende nitiere mang'eny wake kata ni jopinyo kekra mna ni owinj ng'a to ang'o matimre nikech nyaka mana pare kinde machon bende adachi mana ni dwe mokalo nwaneno kanyo ka jatend piny Kenya bende nowuok modhi nyaka e log tich mano headquarters mag Jubilee ma neno kang' mokwongo dibed ni chochni makamagi biro ka bende nokowinjo jatend piny Kenya machon ma bende koro en jal motelo ne duond bura mar Jubilee nikech nokwanene sana bende nokwawinje odogwa winje mana ka koro nentiere tungni ywaruok makoni kod koche log tich mar Jubilee. Gima timre Jubilee en gima oko chako sani en gima nochako chon to kisoma maling'ling gima na jokanyo ma Jubilee wacho ni jatend Kenya machon Uhuru Kenyatta nojwang'ogi kata kano dhi e yiero mokadho na gin joma nojwang' to kano ojwang'gi ok na gido kombe marom kaka na gidwaro nikech party leader margi ok nochung' kodgi motegno ka gidhi yiero mondo support gi koro kana bang' yiero ma UDA manokawo loch mar serikal to ni yudo ni jokanyo mek Jubilee ma wuok nikech Jubilee mostly in central Kenya to UDA be wukuru mang'eny koro jokanyo mar Jubilee nochako romo gi jo UDA mondo giwach kaka gida tiyo kanyakla to nyaka ing'e ni Jubilee to ntiere e coalition miluongo ni Azimio One Kenya
Koro mane kuma na dhao no chaku wuoke ema ineno ka jatend Kenya no biro machon no dhi nyaka headquarters margi nikech kana oseneno gik matimre joka no sedhi mo oneno nyaka president state house magi wacho intention margi mar tiyo gi government nikech ok gin duto te maben na gidhi neno jatend piny Kenya state house. Koro jomno dhigi ema kuro duogo ga koni to keto bura ema winjo ka Kioni wacho ni a kangaroo sitting ne giluongo bura to gibet to gigolo ji nuko kama kana giwuok state house ni wan koro wanjo jubilee wada bet kama to the first agenda of that meeting ni mondo giwege azimio the second agenda ni gitimo changes make party koro mane mo osekelo ywaro ema miyo kata jatend piny Uhuru Kenyatta machon no dhi motemo kweyo gik manatimre. Ang'ene gin weche mag siasa mabilo sebedo kada mna katimore kada mna kum ranyisi kada mna odiochieng' manyoro kan waneno kada jatend piny Kenya nitiere Isiolo waneno kada mna koro jodito mago mag Jubilee mabende koro wacho ni gin jotelo gi sani waneno kanyo kanini Kega Sabina Chege bende ne giloso kaluore kod NDC mar odiochieng' makawuono en mana ni maka paro gi kanya biro bedo kwa twak ponono ni magi bende iviro kaluore kod okenge mag siasa gisanya koro mgajuang na senyisi ni jafombo maro Walter Nyambaga nitiere Romo mabende dhi nyime mano romo mar tipo mar Jubilee odiochieng' makawuono mabende dhi nyime Ngong Race Course Buore Nairobi. Nyambaga kinyalo mana winja mosi ni misawa nyaka sani mana kinyalo ketonwa picha en ang'o madhi nyime wananeno mana tipo jotelo mage mabende osechopo e romo makamano mana kinyalo nyisowa. Yena muna duk ni misawa to abda bedo gi chir mar mosi ni oyawre kendo opogore gi studio kama nitiere ni chieng' pilore Congress kaini kendo ganda molo nyasi mar romo mar Jubilee mokelo kanyakla jodito opogore wuok e gwenge mathoth ahinya to alwora mar dhowath Nyamulolwe asa Kwale Nairobi kaachiel koda kata mana masa mar piny Kenya nyaka chop seche bende mana johera mag duond bura mar Jubilee osebedo kamolo kaendi karita bende oredi malich mokalo kaluwore kit kaka chenro maket kod manibiro gwenge igeno ni jodito mag duond bura ni endi mokelo kanyakla mane jatend piny machon Uhuru Kenyatta inyalo paro ni moko kuom jodito mag duond buche mamoko noyudo welo makende mar chopo nyaka niendi nyaka seche moko kuom jood bura ma wuok e duond bura mar Jubilee mosebedo kamolo kaendi ka thoth mag kwan mag oganda ne ineno e tong wang' jowi kaendi kanyo ng'omiel adwa tenga ka bende ginyiso moro margi bende osemoko kaendi rowere ma kwan-gi nyalo chopo e loko bende osechopo kaendi moko mane waselosogo motelo wacho ni jowuok e gwenge mag dhowath nam chumbi Mombasa kod Kisumu mondo gichop e nyasi maket kod mani gin ka kod wach achiel mag gibedo ka gitielo kinde ka kinde ma wabilo kod giwach to gitielo nwa ni gichopo e mondo gisir jatend piny William Ruto gisir Musaina jatend piny machon Uhuru Kenyatta mane osebedo kanyo kota piny Kenya kendo kod yweyo kopogore kod mano gibiro nyiso ni bura mar Jubilee ni kod ratiro kaachiel kod lai mitayo godo duond bura no endo koro mago gin moko kuom weche mantiere ka gitielo nwa kendo bende gicho ni lero ne oganda ni mag duond bura mar Jubilee biro chopo ka kendo gibiro kadho chike moko bende gibiro loso goganda kinde ka kinde mondo kopo ni nitiere dwaro mar tayo yiero mondo mitelo no chak chiel kata machielo mago gin gigo ma gibiro loso Bakbara ni kut magariwo maka dibiolo moja Manasa jaba po mano kweli Mugelo kanya kwa baba bayi mara Udi kema iludinga Bide biro marchupu kazi Beda nyagile Marwai papati Kajel kote jotelo Moko maga siasa Mabia bidyo no Bidyo chupu kazi Uro podo wakiti mana wengi wakama Nokima ngini Nokina ngini Maibio waji Kujelo se chupu kazi Pogore koda Dano maganjo ni Bidyo pogore Makabar moro wakiti Kodi Ya selo Maduong mara Dodi mara Jubilee Buru mizaki kana sio poketi. Kali masih dari kata kita jadi popo Congress pokoki. Untuk pada mana wase waroni ini kita cuma saat ini saja itu cara yang cukup berbeda pada waktu itu ini. Jadi, perspektif.
Ero kamana inya Walter Nyambaga wawinje yo makare kata bede ni kama intiere di bede ni intiere kodo koko mathuth nyakwara mgajuanga Walter Nyambaga biro bedo kaluon woduchi maka wuono romo mano mar Jubilee mabende timore e gwenge mag Race Course mano buore Nairobi mana ka isewinjo kanyo jotelo buora bendi geno chopo mar goduchi maka wuono e romo maratipo mabende Jubilee obago mana kineno kata mna romo maka mano kabiro ni achiel kachiel kata mne TV wang jowi mari ineno kanyo kanitiere jimajoso jimora mana ni koro kanini kega no wacho ni romo kotimoro diche maka wuono to en romo mabendi wacho ni political rally kata mna romo mag siasa en mana no siemo bedo diche maka wuono bende wabiro bedo kwa keto wenge wao kokacha itwa kokacha wawinja ni faction mar Uhuru Kenyatta to biro bedo kakao kata mana okang machal nade dibedi gibiro bedo ka gigolo kokgi ahinya mar thicho oko rebels gin jok mabende giwacho ni samoro oseriwore kod kweth mano mar Kenya Kwanza noneno faction mar Kioni chieng' tich abich ne gigolo kokgi mano magithicho oko e telo mano Jeremiah Kioni kanyakla kod David Muradhi koro diche maka wuono bende wageno winjo ni Jubilee biro bedo katimon ang'o nikech romo mar NDC magi gin romo maratipo mabende party ka party chano odgi akene diche maka wuono in geno mari kaka japiny samoro kaka janeno diwach nang'o kineno gima dhi timre kawuono gi agenda mana wasome kondiki ne kweth ma hotel ne Uhuru Kenyatta giri gibe gidhi golo kokgi gibe gidhi riembo ji e chama number 1 number 2 gidhi wacho kaka pol gine e azimio nikech joka to noso wacho nango gin intentions margi mar wuok koro gidhi reiterate gidatiyo gi sirkal ni wan jo opposition to opposition wani wan e coalition milong azimio emo miyo giluongo moluor Raila Odinga mondo bed as a chief guest gi jo coalition mek azimio mondo yor budho margi gin go kawuono koro aneno ni man at the end of the day nyaka gigol kokgi nyaka giriem jo mathaw gi nikech kata Uhuru miwacho ni en party leader obejo ka wacho ni mago in posters ni nusiwuok koro be nyaka keta keto teku mare ni an pod an mwenye chama an party leader to joma da tiyogo ginjo makap tang manyal timore kaponi kweth mano mar kanini kega ochopo kata mne romo mar odiche maka wuono nikech NDC en ga romo mabende kata wacho ga ni duond bura kantiere kod achiedh nade kanyo donge makoro gi iron out kata mna gitieko achiedh nade ma samoro winjruok mag gionge go dang manyalo timore kapono no ni kweth mano mar kanini kega bedo oyuore romo maka mano ka in wakili mar kanini kega okunya kata ngisi mno donj kanyo nikech kodonjo to all legitimize gima gisewacho ni ok giyiego nikech kodonjo to dhi bedo recorded as attendant present as a member present attending koro ok inyadhi kendo e doho challenge ni gini nobedo called illegally to into mwenyewe to ni dhi koro ok onego beno dhi to kodhi to koro mano case ne koro neno na dikapo ne oda challenge gimora maromo wuok from that NDC tinge gibo meni okang makamendi kata mna romo makamendi duong nikech duond bura mar Jubilee bende ok wanyal mana weyo oko kata mana thiche oko mana kamano nikech wangi ni Jubilee en achiel kuom duond buche mabende dwach ni nitiere kod oteku dwach ni duond bura mar adek nikech wangi ni wantiere gi ODM UDA dwach ni duond bura mar UDA mar Jubilee nitiere kod oteku en duond bura mar adek ni winjo ywak mabende na nitiere ka gin e duond bura mabende samoro nitiere gi oteku mang'eny kamano nango miyo ni lalruok to na gionge inyalo paro jaod bura Meldas nothichoko mane lalruok ka bende na jo azimio wacho ni to en owuok e duond bura mar Jubilee nango menu kete kweth mano mar chielo mano mar Kenya Kwanza manene kanyo ka nothiche oko nyaka sani wange ni onge jal mora mawuok e duond bura mar Jubilee mabende nitiere lalruok baka mano koro gimanya kinge mokwongo dawo mantie Jubilee ni en ben dap pesa nitiere pesa ma serikal miyo ga political parties pesa no chiegni donjo koro kineno ka jidhawo en ga about power kata pesa be koro iye kae gimi penjo itemo wacho mar Kainan manothi choko ni nikech noyiere gi jo UDA to ene ja Jubilee jo Jubilee ne bene yiero joggi ok in kaka ja ODM inyalo dictate ni member mane manti UDA media mondo bede e dialogue committee jo kanyo mek jo Jubilee monge joggi kwa pango team ta pango Sharon mbele to oliwregi osiemo toke mane team marwa lakini koko kaka Sharon okinya pango team maro osiemo kende mane gima notimre momiyo Kainan nothi choko
to mana yie kodgi nikech kata kineno gik ma reforms the dialogue motel nigi otiende Amolo gima gitemo wacho kata the discipline mar political party be ntiere iye kanyo nikech nagineno ni koro president mabiro manyien en oketho chik mar discipline of political parties obire political party maru to kawo ji to timo kama omiyo mgogoro mantiere ni timre Jubilee. Iwacho kanyo wach mar teko mano power kanyakla kod financial kata kati bora mana nonro ahinya nyaka luore kod hiko menda mabende pok orumo nikech wang'eni hiko menda manyien chakore ga dwe mar 6 nego ben ni Jubilee yudo kwan mar omenda to apa ni duond buche gi bende yudo kwan mag omenda ma korgi lach nikech nego ben ni Jubilee yudo kwan mar omenda maromo siling million 135. Sekini thulo mar higni 5 mabiro ing'eyo omenda ma gidwa yudo million 675. Mama nyiso ni to nyisa koro duond buche mamoko mantiere goteku ahinya kaka UDA mabende ntiere kod jood bura mathoth. Aparo ni mano bende achiel kuom okenge mabende koro ntiere power struggle kodegi. To bende okang' mana nyaka bende ni walose bende kaluore kod jatend piny Kenya machon mano Uhuru Kenyatta mabende kiwinjo kata mna kaka kanini kega giniloso kata mna Sabina Chege kaka naloso duchi manyore gwenge magi Isiolo owacho nego bende koro gwetao wuoge active politics kiwinjo kata mna Jeremiah Kiuni kaka loso owacho ni king'io kata mna pinje mamoko man gi dongruok ahinya pinje mag United States gi mamoko jotend pinje mag gi machon mana nigi duond buche pod tayo duond buche makamago nang' mane gidwaro margi mano Uhuru Kenyatta mar mondo odhi retire chik wacho nang' chik wacho gimi wacho ni kisebedo jatelo ma president to he retire from active politics. That is an act of parliament. Active politics ni en mar piny mangima kose en mag duond buche kose rewo duto te. Mimi akrada qualify. Politics to enang, siasa enang. Siasa dong kibedo jakanyo mar bura moro igo siasa. Kiwuok oko ni dhi timo campaign dong igo siasa. But adam de ng'igini e lo katiba ma Kenya. Niki ng'iyo chik mar katiba ma Kenya gi chik mar act of parliament. Don't respect the constitution. Mamio every individual citizen right to a political formation. Makarandalo moko manangi keto ni mondo mulu Raila Odinga mondo retire. Don't know the court ma that particular section about declared unconstitutional. Ango podigida tiyo kode kae. Kata kiwacho nigi compare pinje machon go. Kata Barack Obama notieko terms ne ariyo ma en 8 years. Mo retire. To podong no campaign Biden, Joe Biden. Do mano otimo siasa. To joka democracy margi is 200 years moingo kata marwa. Koro okonego be ni ng'ato bedo forced to ineno political choices mar ng'ato are eternal choices ma obro thogo. Magi ma jo Jubilee temo timo to gag the former president ni kikogo siasa. Mano gima onge gima gibro dhigo kata gidhige court. Owe kuba gibro chopogo. Ng'ata nigi ratiro mar go siasa. Mora modwar. Nikech okang' ma kamano bende mosebedo kata mna ka kelo liet ka bende gipenjore nang'o meni jatend piny Kenya machon oriwore kod weche go iko mag siasa. Maneno duche ma kawuono bende wabro bedo kwa winjo ni en ang'o ma bende gibro bedo ka gilose. Mane bende mabro bedo ka nyiso apo nono ni duond bura mar Jubilee ni bobedo na barore ochomo yo to bende rito winjo ni jandik duond buche mano registrar mago mag political parties. Gin bende ka gisetimo nonro magi gibro bedo ka giwachango nikech kosa thich oko jatend duond bura mena Uhuru Kenyatta duond bura ndo kara koro chomo kanye nikech mane pinje maduong' ma bende kata mana japiny nyalo bedo ka pinjore no ka japiny bende nitiere ka uluo chenro ma kama achiel kachiel parni chenro ma kama wadong' mana gi matin e dakika 15 mar mondo mi walore to parni chenro ahinya Romo mano mar tipo mano mar Jubilee bende dhi nyime mago e gwenge mag Rescos Bura Nairobi wantiere gi jafombo marwa Walter Nyambaga ma bende luonwa Romo ma kamano bro bedo kwa tudore kode kata mana chenro mar migago mar winjo ni jotelo mage ma bende oseyuoro kanyo waneno delegates mopogore ma bende osedonjo mano Rescos mantiere Bura Nairobi kama bende Romo ma kamano biro bedo kadhinyi ma biro bedo ka somo moko kuom ote ma bende isebedo ka ioro parni lai mago te machuoka rede ka uchiel nono mbui mar Facebook bende yudo wa mano mbui mar YouTube yudo wa achiel kachiel Facebook pod wantiere kod ng'ikruok matin bang' mano abiro bedo ka somo ote magi mar mondo mi awinj ni into pachi en ang'o kaluore kod okang' makama ntiere wach machielo ma bende odaro ni mar mondo mi
walose osiemo mano kaluwore kod jotelo mabende samoro kao duond buche mamoko to seofuku kuom ranyisi jatend piny Kenya nawacho maber ni odwaro opposition kramna kweth mapingo piny owacho motegno to aseneno gik mosebedo kramna katimore waseneno kramna jotelo mawuok e kweth mar Azimio mathoth mabende oseriwore kramna gi kweth mar Kenya Kwanza dibedi ni makoro keto kweth mar opposition kata kweth mabalo kod piny owacho kete kramna mayom yom kuom ranyisi kramna sani kwaneno gik matimore e Jubilee wange faction mano mar kanini kega gisebedo machiegni gi jatend piny gidhie rombe mage kuonde moro kama bende gidhie giloso motegno ahinya nyaka luore kod chung margi tineno kramna konchiel bende okang makama dhi nyimo waseneno kramna Gachagua kaka losa ahinya nyaka luore kod okenge makamage kramna kweth mar Azimio gin bende nyaka wasegi nikech waneno kramna kweth mar Azimio kane Jubilee nantie gi pogruok mande e log tich margi bende naneno moko kuom jokanyo mamoko kramna mag ODM ma bende nochopo kanyo koro enang mok timre Sharon mana gimno asewacho ni serikali matimo gik moko to waduke chien matin king'iyo siasa matimre e Mount Kenya region en siasa ma emiyo ji gore kama kiweyo UDA the other political party man gi footprints in Central Kenya is Jubilee to Jubilee ni to mana former president nosetieko term mare ma 2 terms koro one deputy president kaya madwa control this region to konya control ka the former president is still active in politics so they must get into that political house margi mondo gitim gik magitimogi nikech benengi gani kingpin mar Mount Kenya enga emamiyo duoki ni kan nikega nobedo nadi mjumbe mar Yala to nobedo supported gi Ngagiri koro kanye mana koro lweny buwuoke ni kanini kega mondo bed jakanyo mar Yala nobedo supported gi UDA dantiere ng'at moro mona jo UDA gi ok na gi support mondo koro kanini kega otim gima otimo nikech kanini kega ne en ng'at jatelo machon koro nikech koro nosemiye olemo moro gi government ni gi joka Gachagua giri koro be nyaka luok lwete ni numia kama mondo koro atim kama koro gimotimo en mana duoko lwete nikech koro ora ketho mondo that kingship mar Uhuru Kenyatta Central gindu tote katamna kinyo katamna Sabina Chege nineno kaka no kedo ne kweth mar Azimio motegno katamne kinde mag kisero mag ombulu koth no chako goge kanye mane penjo maduong iwacho ni josiasa gin gero kuma antiere interest margi pani Sabina nogo aga kwano moneno ni interest mare ok bed e Azimio interest mare ingeni kapo kibedo ga opposition Sharon opposition ni tek beti nyaka kori ibede government side to allow you to do your own things nikech government kisebed ni winjire government to gikimoka moka minyatimo kata government nikech joge to jo biashara gitimo biashara gi government ki better position wan ngeni wangiyo gi better position nikech be wangiyo koro jogi kwanza Sabino sebede government chakro bed ne obed oyiere 2013 koro bed ni en koro bete ewi lori pile ni opingo serikal mane gimo no nyal ka gimak ni kega mano yier bedo Yala member gi jo UDA gi mano support emo obedo kanyo koro emiyo sani koro gedo ko lweto ni ukonyo wa kama to wabiwa konyo kama emiyo koro gidagolo Uhuru bedo party leader to gigolo ng'at mora ma wujire gi Uhuru party ka emiyo no kioni mosebedo jakanyo no mar Azimio marwa ko ga sufre wiye to Muradhi David mosebedo ga jalwet jatelo machon ang'omiyo ji ariyogi gigolo to gigolo nyaka the president donginjo kata mna gimomiyo ni ne gigolo gi giwacho ni okuongo mondi mokuongo gichayo moko kuom jotelo ahinya mantiere Jubilee ka bende moko bende iseyo gi ni okuongo mondi ka kopogre ne gin bende gin tiere gi timbe maricho gitimre marach mar ariyo gichayo moko kuom jotelo mag duond burani emomiyo ni koro nothech gi ok kweth mar Jubilee to timbe maricho gi be giwacho ni gin timbe magi nok gilieko mana giwacho ni kaluwore kod timbe mok sir kod kweth mano mar Jubilee koro mo nyaka ipenje ni to timbe maricho gi gin mage to be gibedo listed the political parties constitution margi ni wagoli e chama ni kitimo kama nikech an gi manyang'isi ni kanini kaka gire matimo timbe maricho nikech gin nindo gi joka UDA to the political parties act be wacho ni keep promote the ideas mar political party moro in koro ngini sewe party ni no koro between kanini kega gi Jeremiah Kioni
majeri kimia kiino eno ja Azimio or promote the ideals make Azimio to joka to promote ideals make UDA and they are not members of UDA dongin monek beni riemboge party takena ng'eyo ni mane gima dhi timre emotion madhi timre kawuono e meeting matimre aparo ni weche ng'eny to bende Jubilee koro kapango odegi kata mna ka bedni giseyo jatedegi mano ma Uhuru Kenyatta ni okosebedo kata mna kodegi machiegni aparo ni NDC manego bedni rombe makamagi timore nikech kata mna higa mokalo nwaneno rombe mopogore opogore mag chama kata mna parties mopogore opogore kana timore mag duto te ema bede jo chama kata delegates biro to wacho ni kono dhia marach kono dhia makare ema nondo duche makawuono bedo dawinyo ni kweth motelnegi kod Uhuru Kenyatta Jeremiah Kiono duche makawuono biro bedo kawachango jotelo mabendi geno chopero makamanya koromge jwang bende mana ka Jeremiah Kioni nosewacho ni gigeno chopo jotelo mopogore opogore hinya jotenda kweth mano mapingo piny owacho hinya mantiere kweth no mar Azimio gisani ano kasama yo wango wach ni mogik osiemo di wach nanga hinya nyako tenre kod thor wach mana mantiere godo okiny makawuono gima daer wacho kaka wakili en nitie gimilongo ni respect to political parties mane no kakoro serikal mwa ntiere kaeni they don't respect political parties gimora mara matimbre kaka wase discuss make Jubilee dabe ni onge lwet serikal dakata topic mara ti Jubilee da onge nikech serikal ema donje e wach Jubilee ni to gine magida pogo Jubilee for their own selfish interest gimomiyo kata nagiero Kainan mondo bede kweth mar dialogue cha to okgin oken ja Kenya kwanza mano ngisi maber gimomiyo serikal ni do not respect the constitution of political parties to President Ruto to sebedo ka wuyo pile ni ene ngamo respect the laws or respect the rule of law to respect katiba onego bende gimi wacho andamana gimi timo koro kinya wacho kawuono gi lewi morone ni ana respect the constitution and the laws of the Republic of Kenya to on the other side gimi timo tine kichochea makada nyoro samno this yolo donge joka no tinga ndege ni koro mondo wadhi mundi inyis joge ni wan koduka mano isini doesn't respect gimatimo donge mbele kana mna gino giwon gisewacho ni gisiro Kenya kwanza makoro kada mna chopoge kacha okapa kana en wach moro mawenda hinya koro mogik ni serikal nyaka respect association mikji kata president no former president nigi ratiche ok ngis ni kanise tie office to ngira tero mara matimo gimo nin koro ibeta bela ni koro dikech koro dikech koro pesa gisir William Ruto kaka jatend piny mano ngata ntigira tiche mar timo political right mar article 38 ngata ntiego makata the former president tirego erokamano ahinya Nelson osemwago ni erokamano kuom yudo thuolo ahinya mar biro e twak okiny makawuono mar mondo mi watwak ahinya nyaka luwore kod romo mano mar Jubilee waket mana wenge wako kacha waneno odiochieng' makawuono jok mage mabendi biro bed ka ithicho oko wanto wang'e ni jok mibo thicho oko nikech ne gisewacho ni jok mano osewuok e chama koriwore kod kweth mar Kenya Kwanza giwacho ni mano ok en kaluwore kod kaka katiba margi mar chama wacho en mana ni wasema ne comments mokadek ote mokadek ka aneno Benta nyar ong'any mar Misandi wacho ni Sharon matimore Jubilee Party no nyiso ni jogo chayo jatend piny Kenya machon emomiyo ne gidwaro gole e telo dano machielo wacho ni Ramogi ana wuoro gimatimore Kenya to moloyo Kenya Kwanza kanini kega wiye owek wil gi Uhuru Kenyatta kendo bed gi ng'eyo ni dala ber malo yiengo nitiere ga lugo wach mabende wacho ga kamano ni dala ber malo yiengo wacho ni Dickens mano Mariat Sukari e gwenge mag Ndhiwa otemogik Kennedy wacho ni mbakoromo ineno mbakoromo makare dalau mantiere gwenge mag Gem Nyangweso erokomane nyakom kete TV mar Ramogi Emani sa ose mayo wang wadakike na beach mar mondo mi orom sa beach mar Onyango gikanye bende makilo we giko mano mar mbaka oromo okinyi makawuono parre chendo podi yelach romo mabedo bedo kwaluo machiegni ni oduchi makawuono en romo maratipo mabende ibago e gwenge mag Ngong Race Course mano mar Jubilee oduchi makawuono ka bende wangene Jubilee obarore nyadere oduchi makawuono kweth mano mar Jubilee motelnegi kanyo kod Jeremiah Kioni kanyakla kod Uhuru Kenyatta bende biro bedo kwa kitu itwa gi wenge wao kokacha mar winjo dodo chima kawuono enango mabende gibro bedo kagi wacho ko kamano oriti uru masani kiny bedo chieng' lo joweche mabende notao chenro makama ibed gi odiochieng' makara nyinga Sharon Ngao